Ka wadhi nyime ni jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ibiro ik tarik 9 dweni ma oland kod komiti mar od bura ma ochung' ne chenrono ka obila bende olando ni giseketo e nyong'ong' achich moro ma gitudo kod nek mare. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. E par jaod bura Ong'ondo ma Karen Buore ka chenro mar ikruok ne dhi nyime motelo ne iko mare tich abich mar juma manyien. Welo gi jotelo mopogore opogore ne chopo kae mar ndiko ote mar kuyo ne Ong'ondo gi anyuola mare. Jakom mar komiti mochung' ne chano chenro mar ikno jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma nolero ni giseketo tudruok gi jodala Ong'ondo ma Kasipul mar neno ni ikno odhi e yo makare. Watemo giso ni owadwa Were ka nyalore to wabiro ting'o gi ndege nyaka Kabunde in Homa Bay, chuny Homa Bay, then wabiro temo mondo chieng' tich ang'wen, then watemo mondo ogone jo Homa Bay mang'eny kaka nyalore oriti, so pod wang'iyo route kaka onego oringi kapok ochopo dala because ne en wuod Homa Bay county duto te. Bende mano nyiso ni lemo mogik watemo loso mondo obed Nairobi kar chieng' tich adek. To ne wasewacho kendo wawinjore ni wabiro kowo owadwa chieng' tarik 9 dwe mar 5 higani ma bende. But sani wan awana ka wan gi buche mamedo dhi mbele, wamedo keto wiwa kanyakla mondo wane ni ere kaka wanyalo miyo Mheshimiwa Were kopo man kare. Kapod warito go be mondo okwach kich onyiswa gik ma giyudo korgi kono bende. Kwariwo chenro madala kaka county government to gi an kaka bende governor, to gi Nairobi ka, apani chenro ni e wang'e, waonge gi bwok moro amora. Apani chenro ni e wang'e mar mondo wakow Mheshimiwa Were juma manyien tich abich. Kamatino wacho ni kochopo juma manyien to chenro mar kowo ringre Ong'ondo biro chuo chieng'. Mana ma wiye wiye en ni kawuono jout Charles Ong'ondo Were ne tero ywak dala, gisedhi. Kiny team matelo ne Nairobi kane gi gavana marwa waduto wabiro ringo wadhi Kasipul kucho mondo wang'i kaka team madala kucho bende timo nikech liend Were dhi bedo liel maduong'. Ok en kata jogo kuche. Sani joma winjo rem en familia mare. Man gi nyithinde, kech giwito wuon-gi, giwito ng'ama ne ritogi. En gima lit ahinya. En gima lit ahinya. Kik wakaw siasa, waketi monyalo bedo mar tho gi kwo. Dala bende ikruok dhi mbele. Nitie komiti moselosi manie dala. Kiny komiti wani be bro dhi dala mondo ong'i kaka chenro bet dala kono. E sechego bende jodongo mowuok e dho oganda jokarachuonyo moko okwayo jopiny ahinya to rowere ni odhi mos e weche ma gindiko e mbui e wi mosenindo. Wandako nyithindo matindo ni ka giyie ka gimoro timore pok gigike okang' mar pimo sembe gi nyamin, giwe joma dongo owachi nikech mago gin midhiero mar piny. Nyaka wabed joma nyalo accommodate the others. Omiyo wawacho gima kende ni to walamo Nyasaye ni ka wadhi kowo Ong'ondo Were, wakowe uru gi kwe kik wachak wabed gi remo mapukore. Jo Kasipul, remo mosechwer Kasipul ywak. Magi timre seche ma bad migao mar obila to tuo ni gidhi nyime gi redo tol mar neno ni achije mag nek odhi e sa mowinjore. Kokalo e oboke mane gichapo tich abich ni, obila bende ochwalo nyime chenro mar bero mar ringre jatelono nyaka chieng' wuok tich. Maeri mar miyogi thuolo mar timo nonro makare. Ong'ondo ne onegi tich adek odhiambo e boma Nairobi tok wuok e od bura kochomo pare ma Karen. E seche ma okwach kich dhi nyime kod timo nonro ewi kaka ne onegi jaod bura Ong'ondo chieng' tich adek gotieno, chenro mar loso ik mare dhi nyime ok Nairobi ka kende to nyaka e dala mare ma Kasipul. Eric Owenga, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Tend migao.